Ya kwaramuka juanga sadek mar odhiambo chenro en mar OIMORE wantiere kod mathoth moikoni odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto odok ne weche mag apisas mag obila mago bende ne obedo ka kedo kod jong'anyo e kinde ng'anyo manobagi e pacho kaendi kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Twak makende nobedo motedore od bura ma malo duchi ma kawuono ahinya to kaka apisas mag obila ne otiyo kod teko mago mokadho tong' duchi ma kawuono oganda jo Kenya ne obedo gi pek e yudo moko kuom chenro mag mbui kaluwore kod achudhe ma bende ne odonje mbui mopogore opogore kendo keto chenro mopogore opogore bedo kod ng'ikruok. Magi to kod moko mathoth magi weche ma omiyo pek odhiambo ma kawuono. Chenro mag piny owacho e mbui mar eCitizen kod mbui mag omenda mag kembe moko oyudo ng'ikruok bang' yangore ni achudhe moko otemo monjo mbuigo. Na hakuna mtu ataruhusiwa Kenya ati kupigana na polisi. Wewe wakati unachukua mawe ati unapiga askari wa polisi, kichwa yako ni mzuri? Jatend Kenya William Ruto dok ne obila kuom kaka nyocha gitie rakruok gi jong'anyo. Na venye nimeona tu kuna males hakuna female, ndio maana niliuliza na wapi msichana. Jariemb nyamburko mar taxi Jackson Otieno kawuono pedho nene do e wi gima ong'eyo e wi tho mar nyadendi Sharon Otieno. Ramogi in thuolo ma tudri koda kaka pile ne mjo mag tudruok gin mago moya wachiel kachiel e Facebook, YouTube kachiel kod Twitter 3-3-6-0 pache weche manyien mobro bedo kwa kelo ni elak seche gibed kode chakruok nyaka giko. Inga Ucheng Emmanuel jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Kawachako ni piny owacho olando ni chenro mag mbui mare mar eCitizen oduoge wang'e bang' bedo gi ng'ikruok kuom ndalo 5 nyaka nyocha tem monje kod jonjore gina chudhe mag mbui. Moting'o chenro mag ma ok tin 5,000 mag piny owacho en achiel kuom mbui mosebedo gi ng'ikruok bang' monj gi achudhe go motisoe gi nying mar Anonymous Sudan. Achudhe go bende ne orocho chenro mag mbui mag kembe mamoko moriwo bengi kod mamoko. Edwin Okoth ne oloso ripot motelo ne sirikal ni chenro mage oduogo. Monj mar mbui ma wachore ni osebet ka dhi nyime kuom juma achiel mosekalo. Koro ne omuomo piny owacho kembe kod bengi ma pacho ka mano chuno mondo loro ohala ma itime yor mbui. Jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo ne wacho ni njore ma kamano ne geto mbui mar piny owacho ma itimogo tije mathoth ne oganda kata eCitizen. Owalo kata kamano ne wacho ni jolony mag piny owacho osekedo kod monj ma kamano kendo onge lal mora mora mar nondo mag oganda manyalo bet ni koro ni e lwet achudhego. Jatend migawo no ne omedo ni piny owacho koro sejiwo arita makare mar mbui no monego bed ni oganda nyalo yudo e kony 5,000 mopogore mag piny owacho. eCitizen bende konyo piny owacho choko omenda ma kore lach odiochieng' ka odiochieng', omiyo lal mare ne en lal mar yuto ne piny owacho. Migawo mar mberre machiwo oboke mag jowuoth madonjo e pacho ka bende ne ok nyal tiyo tijno. Ne ochunogi mondo gigol milome ne kembe mag ndeke mondo yiene jowuoth odonj e ndeke maonge oboke ma koro inyalo mana megi ka gichopo e paw ndege ma pacho ka. Ok en mana piny owacho kende manoyudo lal. Kambi mar keyo teko stima Kenya Power ne ogolo ote bang' oganda ywak ni ok ginyal nyiewo tokens mag stima yor ong'we yamo. Ote mar Kenya Power ne oyiene nitiere ng'ikruok ma mono oganda nyiewo tokens kendo oganda koro ne nyalo mana ng'iewo teko stima e apise mag kambino, dukni kata bengi. Kata kamano, jonjorego ne ok oweyo bengi oko. Ma ok tin ne bengi 5 ma pacho ka ne oro ote ne jokanyo mag lando ni moko kuom chenro mag golo kata keto omenda e yor ong'we yamo ok nyal tiyo. Jonjorego maluongore ni Anonymous Sudan ne oketo ote mbui mar yango ni gine ma gimonjo mbui ma Kenya kendo ka gisingo ni thoth mbui ma pacho ka pod biro medo bet kod ng'ikruok. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto dok ne obila kuom tich manyocha gitiyo marakruok gi jong'anyo. Ruto molose kaunti ma Lamu wuok tung' mosuo kod kweth tend Azimio la Umoja mokoni pod odak e siasa machon mag kelo tulo kod rocho kwe. Jafambo marwa Walter Nyambaga lero mathoth. E kinde limbe mar jatend piny alwora mar Nam Chumbi e kaunti ma Lamu,
e kama jatend piny nodok ne bad migao mar obila e kum tich magisetimo mar rakruok kod jong'anyo e kata doko ni obila omedo yudo kwet kaluwore kod tim makoch mar donjruok kod jopiny e kendo rodho gi kinde mag ng'anyo. Jatend migao mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki bende ne omedo jiwo duonde. When you attack our policemen and security agencies, you are attacking the Republic of Kenya. You are attacking the constitution and the rule of law. Wale watu wanajaribu kuchochea ati askari wetu ati wamefanya makosa kulinda haki, kutetea haki. Tuko na askari wengi zaidi ya 300. Wengi wako hospitalini, wameumizwa, wamepigwa mawe, wameumizwa na hata marisasi, wakichunga mali na maisha ya wananchi wa Kenya. Jatend piny bende omedo nyiero kwith mar Azimio la Umoja One Kenyans kendo chani pod gin kod siasa mane goyo ik nyal piedho e siasa mar tulo, koko kod rocho kwe ma piny Kenya nosedare kendo loko ne ng'e. Whatever the politics, whatever the sides, we must agree that there will be no violence, no destruction of private business, no destruction of public property in the politics, in the equation of the politics of Kenya. That we must agree. Wewe wakati unachukua mawe ati unapiga askari wa polisi, kichwa yako ni mzuri? Jodito ma Kenya Kwanza mane oteno jatend piny nokelo kanyakla jatend migao mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki, Salim Mvurya, Aisha Joma kod gavana Aisha Timami Malamu mane ogero twak margi ewi riwruok mar arita kwe e alwora mar Nam Chumbi. Sisi tutakamatana na wakora wote tusipojali wako mrengo gani wa kisiasa, wako dini gani, ili tuhakikishe ya kwamba usalama umeimarika ili nchi yetu isonge mbele. Muhimu kulinda demokrasia yetu, na namshukuru ndugu yangu Profesa Kindiki wa usalama ambaye amehakikisha kwamba hivi vitisho havijamdhuru Mkenya. Jotelo go osingo jiwo chenro mag lupo kanyakla kod jiwo jonyuol mondo kaw ting' mar tero rowere skul mar yudo tiegruok mopogore kod weyo ka rowere tholo mana kuoro e mier. Jatend Kenya Kwanza koni hola mar Asla Fund medo nyuolo yuto ne Kenya kesechego bende gisingo medo menda mar jodongo majolo familia mayuto gene pinye chenro mar inua jamii. Kawaida wanangojea miezi 2, miezi 3, miezi 6 wakingojea pesa zao za cash transfer. Na nilisema tutabadilisha kabla mshahara ya rais haijalipwa, mshahara ya hawa watu wa cash transfer ilipwe ama stipend yao ilipwe. Leo tena we are releasing 2.3 billion for this month for all our cash transfer beneficiaries. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruok mar Azimio la Umoja koro luongo lamo moyiedhi ne ringre kod chunje ji manyocho negi ng'anyo mar juma mokadho. Azimio lando ni lamo no ibro bagi kiny tich abich e lap ma De Paul Kimani Karen e bore Nairobi. Lamo no machakore saa 3 mar okinyi en mar chung kod ji ma osewito ngimagi e lwet apisas mag obila e kinde ng'anyo. Azimio bende lero ni lamo maket kod mano ibro bagi kuonde mamoko bende counties ma pacho ka. Bang' rapar mar chinyo misuma kod pedho maua, Azimio jiwo jo Kenya ni dhi nyime kod chenro makamane kuonde ma gintie. Rakruok e kind jod bura mag Azimio kod mago ma Kenya Kwanza ne oweyo ka od bura mamalo liet e kinde twak ewi kaka obila ne rakore gi jong'anyo e kinde ng'anyo. Jod bura mag Azimio mako chung' motegno mar kwedo kaka obila ne onego kod hinyo jopiny ka Kenya Kwanza uluyo sew ne jokwed piny owacho ewi bago ng'anyo mar kelo rochruok mar arita kwe. Walter Nyambaga nigi lerno. For you to be able to negotiate yourselves in power, to demonstrate against those unjustified taxation measures. And that is what Kenyans are doing. They will do it today, they will do it tomorrow. En rakruok mapek e kind jo od bura ma Kenya Kwanza
to kod mago magazi miolo moja One Kenya Lion kama pogruok e paro ne nyuolore wi wach man obila ne oyoko japiny Kabun Tengo e kinde ng'anyo. Other members will continue with this motion. E twak mane opedhe nyim spika kod jaod bura ma Kisumu West, Rosa Buyu. I seek leave for adjournment of the House for the purpose of discussing a definite matter of urgent national importance regarding the reported police brutality in various parts across the country. Gino mane okelo amen mapek e kinde Kimani Ichung'wah, Millie Odhiambo, Samuel Atandi to kod Opiyo Wandayi. As leaders from Luo Nyanza, you must lead from the front. You must stop mobilizing your people to death. You must say enough is enough and no more bloodshed. They seem to be part of a militia which has been enlisted to rain terror on hapless citizenry. And this was done after a meeting was allegedly held in State House, Order, where a members. decision was made that Order. the police must go out and discipline our people. Order, members. And What is Honorable- out of order? Madam Chairman, Speaker. security. Hold on. They looted everything, took everything away, Madam Speaker. Twak mane dwaro ni mondo thichi oko gayo mar obila Jafet Koome e kuom remo chalo tije kaka gayo obila makoro ikwedo kod riwruoge mathoth pachoka. Point of It's a information. point of order, Madam Speaker, that the police have the right to defend their rights as well. The police have the cardinal right Order. to defend their Order, rights. members. I want to say that the police conducted themselves with utmost restraint. And Madam Speaker, I would want to urge the police of Kenya to take charge, dismantle these criminal networks. And Madam Speaker, So you cannot talk about violence when the police themselves are violent. Madam Speaker, that cannot happen. The police is there to protect and defend the rights of every Kenyan. E kweth mag Kenya Kwanza ne ok ochiwo thuolo ne Azimio kata matin kendo tuono tungu e wengegi ni Azimio dwaro ni mondo ti kod oledhi mag apuoch ogila madonje piny owacho. Madam Speaker, when others interfere with you, make noise like my good friend Millie Odhiambo. Make noise? How can we debate soberly? There cannot be issues about Raila Odinga. Kenyans are simply tired. Kenyans are simply feeling overburdened. Kenyans are simply feeling pushed to the wall. Od bura ne oduogo bedo maliet ka gikone to ne ochuno mondo chung twak e kata doko ni jo od bura to ne pod ni kod mirima. For the Honorable Pukose to stand up and say that these people were throwing stones at the police, could he substantiate? Order, And if he honorable cannot, member. then he should withdraw. Order, honorable Otiende Wamolo. This is your motion. This is your motion. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Walter Nyambaga kuom lipod no duol mochung' ne kedo gi mibadhi pacho kaendi EACC ogolo lipot margi e weche mag mibadhi manitudo godo tend Governor Masia James Orengo. E lipot margi EACC oyango moko kuom rode monego din kaka yo mar nyayo telo makare ka achiel giting'o malo chenro mag dongruok e kaunti no. Chris Owino nigi ler. E report margi duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho kae EACC oyango moko kuom fuok mantiere e sirikal mar kaunti kod od bura ma Siaya. EACC wacho ni tiere dwaro maduong' mar dino fuok makamago kaka yo mar bero weche mag telo ka achiel kod chwalo chenro mag dongruok ne jodak ma Siaya. Kaka yo mar dino rode mag mibadhi ka achiel gi tiyo marach kod omenda mag jopiny, EACC onyiso apisi mar Governor Masia James Orengo mondo chiwo komiti mochung' ne ng'iyo tije mag omenda e kaunti no. EACC medo wacho ni komiti no nyaka rom kinde ka kinde mar kolo kaka piny owacho mar kaunti no tiyo kod omenda mag jopiny ka achiel gi chwalo report margi bang' dweche 4. E weche mag loso budget, EACC dwaro mondo kaunti ma Siaya ochuga put moyedhi mochung' ne chenro mar loso budget kod weche mag ochumi. Aput makamano dhi konyo e kawo pach jolony mopogore opogore kod jopiny kaka yo mar neno ni piny owacho keto mahinoge e chenro mag dongruok ma jopiny dwaro. Report mar EACC bende yango ni moko kuom jotich mag kaunti ma Siaya onge kod lony madwarore e weche mag chudo kitiyo kod lony manyasani kata IFMIS. Kaluwore gi mano, EACC dwaro mondo sirikal mar kaunti ma Siaya omi jotich magi duto tiegruok e wi timo chudo mag omenda ka gitiyo kod lony mar IFMIS. Kata odoko ni piny Kenya osegoyo okang' manyime e weche mag lony manyasani
sirikal mar kaunti ma Siaya pod dhi nyime kod tiyo gi chenro machon e choko osuru, gino manyalo chiwo thuolo ne weche mag mibadhi. E wi mano, EACC dwaro mondo kaunti ma Siaya ochak tiyo gi lony manyasani e choko osuru kaluwore gi chike matayo telo mag gwenge mar 2015 kare 109. Achiel kuom midhiero maduong' mogoyo tach e counties duto 47 ma pacho kae en gope ne jogo ma osemiyogi kony. Kaluwore gi EACC, kaunti ma Siaya gi gope maromo milion 535, 645 kod 15. E wi mano, EACC okwayo sirikal mar kaunti ma Siaya mondo kik chak chenro moro amora mar dongruok ka gionge kod omenda madhi siro chenro makamago. Report mar EACC biro bang' jalup gavana ma Siaya William Oduol tudo sirikal mar kaunti no kotiyo marach kod omenda mag jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ka wadhi weche mag somo, bad piny owacho mar doho kaachiel kod apis ma jomin buche oyiere ni nitiere kuo mar penj e piny maduong' ma klas 12 mar higa mokadho. Apisas gi mane ochopo nyim kamati mar od bura marango somo pacho koko ni gin kod buche 53 mane ochwal. Par kuom gi na owito oko nikech nok mar neno. Kaka jodito moni lero, giseyo duol matayo penje pacho kaendi NEC kuom rem chiwo neno moromo to achije madhi ataro mar chike mag penj. Neno kang' machielo mane komiti mar od bura ma ochung' ne chenro mag somo okao mar gwelo apisa mag bad sirikal mar doho mondo mi giduok penjo ewi kuo kod mibadhi ma ikoni ne okwako penj ahinya to mar klas 12 ma higa ma okalo. Apisa mag jomin buche ne oyieni nitie buche maromo 53 mangima e nyim doho ma itudo kod dhi ataro kod chike mag penj ahinya to yare higa mar 2019. Gikoni ketho mathoth ne idonjo nego achijego en ting'o masinde ma ok opuodhi e od penj. We do concur that there have been cases of examination malpractices and cheating in Kenya, and from our records we've been able to capture a number of 53 cases that are at various stages. The most common offense is the unauthorized possession of examination information in exam centers. E kwan mar buche 15 mane ochwal ni osetieki, 10 kuomgi ne owito oko. Gino mane okelo penjo kod buok e kind jo od bura mag komiti no. It's true, you have tabled before this committee a list of 10 concluded cases and a list of 15 that are pending. But a keen observation of the concluded cases, out of those concluded, 10 were withdrawn. Meaning they were concluded because they were withdrawn. Meaning only 5 of them were actually determined. Jomin buche kata kamano okoni duol matayo penj madongo e pacho kae NEC ema osebedo ka ok chop dwaro mar chwalo neno moromo tweyo achijego. Schools are very protective over their schools, and even NEC is protective over its officers. And one of the reasons why many cases are being withdrawn or they take very long, when there is exam cheating and we report in the newspapers, the matter is very hot. But with time, these people are very reluctant to come to court to give evidence. And without evidence, we cannot get a conviction. And in most cases, and we can show data, most cases that we withdraw are cases that we have looked for the witnesses many times until we are given notice by the judiciary that if we cannot proceed, then we have to withdraw. Moko kuom gik mane omul kod jo od bura gi ni ok ketie maino e kinde ma iyalo buche mag kuo penj ne oriwo kum mang'aw ma imiyo achije bang' bura, buche ma iwito oko, onge mar doho ma yalo buche penj e kind mamoko. Gikoni gichano loso chik mabiro golo tueche okang' ka okang' mar ketho chike penj kaachiel kod chwalo paro mar bedo kod doho mabiro mana yalo bura mar kuo penj e pacho ka. Twak ewi mibadhi e kinde penj ne ochakore bang' duoko mag penj madongo mane ogole chak higa ni kendo ne liekore ni ne ok otimie yo makare. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu kata kamano ne ochung' kar tiende e nyim kamiti ni onge penj mane okwal. Judith Omondi, Ramogi TV. E wach mar doho mosebedo kadhi nyime kuom higni, jariemb nyamburko matin mating'o jowuoth taxi Jackson Otieno Gombe
Kauno chopenyim doma milimani kaka janene bura marnek manya dendi Sharon Otieno. Jariem taxi no lero kaka notingo Sharon kod jima moko adek nyaka e bunge ma Kodera kama noduogo kwanye ringre Sharon bang' ndalo manok. Lidio Keyo nigiler. En bura ma osebedo kadhi mbele kuom kinde malach. Bura ma imanyo nonro motenre gi tho mar nyadendi Sharon Otieno manotimore higa mar 2018. Jariem nyamburko matin matingo jowuoth Jackson Otieno Gombe nochopo doma milimani kaka janeno e bura no. The next witness is a man of ordinary courage who is apprehensive about testifying in public against persons who used to be his employer and needs this course protection by being allowed to testify in camera. The nature of the witness's apprehension or the reasons behind it has, however, not been disclosed to this court. Gombe owacho ne doho ni notingo Sharon Otieno gi ji mamoko adek ma ok ong'ere e nyamburko mare ka giwuok e magawa moro motesi ni Gracia mantiere boma ma Homa Bay ka jogo noriko miye chik kotenre gi kuonde manonego gi lo. Kuna kabridge ingine hapo before ufike Kindu Bay. So niliambiwa uingilie na hiyo njia, ilikuwa on my right na ni rough road. Sauti ilikuwa inatoka kwa huyo mwenye alikaa nyuma yangu. Watu walikuwa wanaongea pole pole lakini usikii kitu wanasema. Jumi niliongeza volume ya radio. Nikaambiwa ni turn right, ni turn left njia ya kwenda Sondu. Nikaendelea na hiyo njia. Kane gichopo kamoro, jadek gononyise mondo mi ochung kendo osim nyamburko no. Ne giwuok gi Sharon Otieno ka ento nodong' e nyamburko no. Tuliingia ndani kidogo, baadaye nikaambiwa nisimame na nikasimama, nikaambiwa nisime light za gari. Nikichaka lakini ni rough road, inaingia ndani ndivyo. Wenye walikuwa kwa gari wote walishuka. Nikabaki kwa gari peke yangu. Nikaambiwa eti tunarudi. So mimi nikaeka mlango lock, nikalaliza kiti hivi nikilala, nikipumzika kidogo. Jariem nyamburko no wacho ni bang' dakika moko 20 jadek go noduoge nyamburko no to kata kamano Sharon ne onge kodgi. Nopenjo gi kama ne Sharon odong'i eka bang'e ne ginyise ni ne giwe dalagi. Nilibeba kiume wawili, yani jenda ilikuwa jenda na venye nimeona tu kuna males hakuna female, ndio maana niliuliza na wapi msichana. Bura no pod dhi mbele ka joneno bura pod igeno ni biro chopo e nyim doho no. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyakora mga joangero kamano kuom medo kete Ramogi TV gi report ma Sharon ano emotiugodo kidieny mokwongo mar weche manyien OIMORE kik idhi mabor. Pod wantiere kod mathoth awaikoni. Jonjore omonyo jamni Kanyabala, Homa Bay. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Apostle Julius Subi invites you to the Heavens Fire Prayer Summit. Generate supernatural power. The summit will be held at the Nyayo National Stadium from the 1st to 6th of August 2023. Guest ministers: Prophetess Cindy Jacobs from USA, Pastor Robert Kayanja, Uganda, Apostle John Kimani William, Kenya, Archbishop Harrison K. Nganga, Prophetess Francina Norman. Remember, the dates are from 1st to 6th of August 2023 at the Nyayo National Stadium. This is an annual convergence of God's army. For more information, call 0757 223233. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako kendo lamo Nyasachwa gi wende kod wach Nyasaye tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome
ok nyal lwar, be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mom, ongea mimi. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta huko. Na kwa mapenzi na marae aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Yesu nyinga yongoni Christine Otieno ononi hero wer mar Yesu olelwe onyeka *8 1 2 *8 8 4 # to parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Erokamano nyako Ramogi kumedo kete Ramogi TV. Odhi nyake kaunti ma Kilifi. Chenro mar bero mar ingreji mogole liete mashakaola no dhi nyime kawuono ka kwan ringre manotimne gi bero gi na 12. Yangore ni thoth ringre go ne gi nyithindo ma kwan gi romo 7 kamodong' gin ringre jomadongo.
Nonro yango ni thoth ringrego ne okethore ahinya ka ng'wen kuomgi gin ji ma oyangore ne otho nikech kech. Ripot maberogo ogol gi jabero maduong' ma piny owacho Dr. Johansen Oduor. Isechoko riwruok mar Haki Afrika kwa piny owacho ni orure mapiyo gi golo ripot mar nonro mar DNA ne anyuola mag jogo ma manyo wedegi. Yeah, today we did a total of 12 postmortems. And among these 12 postmortems, 6 of them were female, while 4 were male. 2, we were unable to ascertain the gender. Children were the majority, which were 7, as adults were 5. Most of them were decomposed severely. This one was a person who had died while in hospital. We were unable to do postmortem on this person during the last time we were here because we were tracing the relatives who we were able to find, and that enabled us to do the autopsy. So this was a relatively fresh person. Then most of them we were unable to determine the cause of death, being that they were decomposed. 8 of them actually were decomposed, but 4 of them we were able to determine that they died because of starvation. It was a shock kwetu kuona ya kwamba tutapata watu zaidi ya 400, na tunapoendelea, manake hii ni process imefika 4th phase na bado hatujui itaendelea labda paka Disemba ama Januari mwaka ujao, na tunavyozungumza tayari kuna dalili ya kwamba imeanza kujaa. Kwa hivyo sisi kama mashirika ni kusema ya kwamba serikali sasa ifocus na masuala ya DNA matching. Kaudhi County Mahoma Bay, jopith jamni gwenge moko ari location ma North Kanyabale karichung bura Mahoma Bay town. Kwano lal bang jo maundu moko monjo gwenge go kendo chio gipala dhok auchiel utino mapinyo rugodo kawuono. Kaka jafambo marwa Alia Beach lero achiji adek mitudo kod tima kochno bende obila nosemako. Jopith jamni go koro dong ka kono lal maduong' bang' jo maundu monjo gwangi ariyogo kendo chuo gi pala dhok auchiel e miere ma opogore alworano ma ok en thuolo mokwongo ma jo maundu go monjo gwenge go eko gi tim mar chuo dhok gi pala ka e thuolo mokalo jamni bura ne ochuo gi pala ma onegi e kinde mane gimonjo gweng'no e dala Meri Anyango. Ring'o ma obambi opong'o wi tado, ranyisi mar lal maduong' ma oyudo bang' ka jo maundu go ne omonjo dala ne yotieno kendo chuo gi pala dhok ariyo gino mane chune mondo yang dhok ariyogo. Ka adhi taneno ka dhiang' masilwal marwath maduong' mochuoni onindo piny, to kaluwore kama dachiwo nyeka ni wuog oko dhiang' tho nang'o e kul, ang'o motimo dhiang'? Tadhi akawo toch ot nikech nadhi maonge toch. Kadhi ago dhiang' menyo toch kama, tayudo ka dhiang' obar iye ma jambi to wuok oko. Ma dhiang' twaro ma dhiang' otho. Kachaka sing'iyo machielo dwasi mang'ongo mogik nyuol. Ochako chuo kendo gi bond gi pala. Ochuo koni kendo chuo koni. Koro ka ng'iyo ni en ng'ama nade mochuona dhok. Ta akwayo ni joma chuo dhok gi mokwongo anti liel machore notho ma gima nowego dhok kende gik manowego makata sama kuri nego na rwath purne mano miyo koro sana nyalo ng'amo doga ka chiemo nikech malichni en dhiang' mana puro godo. Koro kuom joma chuo dhok gi jo sirikal ng'inwa uru kaka dwa yud konyruok wan mon liete nikech chi liel gire modongo no mane gire ng'ama nyalo dhi kwayo piny masani onge gire ma in go no ema nyalo konyi sani gicha gineko. Koro kaka an ng'ama dhako makoro dong dala ka atim nang'o? Mai kwayo na maduong' ni sirikal koyie okonywa e wachni mondo wabede gi kwe. Jogweng' ywak ni tim mar chudho gi pala e miere osebedo ka weyo gi kod lal maduong' kendo nitie kata mana chije ma gisebedo ka gichich gi gweng'no to onge okang' mar chik ma ikawo negi kata odoko ni gisebedo ka gichiwo nyingegi. In jok mong'e kendo ng'ama otelo negi ni endi en ng'ama imako pile to be pok otamore oyie moful nyaka jogi gin joma wan ge kor gweng' ka to ka gidhi ka polis ginino ndalo ariyo to giduogo. Koro wan be keto wa paro mondo to koso sirikal bong'eyo wach ni endi kane gisebiro ma gichuonwa dhok kama wan be koro wan gi stress gima wanyalo timo onge ohala mwaloko onge dhok ema ka wapurogo wanyalo yudo cham. Koro gima wan wakwayo maduong' sirikal okawe action e wach ni endi wang'ne. Gedwa ni mondo obila kawo makore koten nanga makono mondo wuog oko motegno mar kawo ndamo mar chik ne tije makoro itudo gi tim makochno. Koro en tich sirikal mondo mi sirikal ong'e ni to gini timore nang'o. To ma ok en gima osetimore e gweng'ni, ma otimore ni ma mar ang'wen. Nyithindo gi imako, gikwano jok ma gin go, imako gitero gi ka polis,
police dhi to wegi. Koro police manyalo konyowa nikech ka ng'ato osemaki moter ka police mochako duogo weye kata the same thing pod chako timore. Sirikal ema koro dwano konywa. To ka sirikal otamore konyowa to jopiny biro kawo chike lwetgi. To nikech wan watimo patwa kaka jopiny to sirikal bonego bende timo patgi kaka sirikal. Nyaka sani obila osemako achije adek ma itudo kod tim mar monjo kendo chuo dhok 6 gi pala e gweng'no kendo sani koro dinegi e tesend obila ma Homa Bay. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. E weche mag thieth bad migawo mochung' ne nono tuoche pacho kaendi Kemri oyango kar pimo manyasani matimo nonro mag nyinyo makende mag del manyuolo nyinyo mamoko mong'ere kaka stem cells. Kar pimo ni biro kelo geno mathoth ne jotuo mag tuoche ma ok landre kamoting'o tuo ma sukari, kansa e kind tuoche mamoko. Kar bedo ni biro kawo kinde kod omenda mathoth mondo Kenya ochak tiyo kod nyinyo molosi e pacho ka, geno nitie ni kar nyinyogo biro chako tiyo. Lokruok maduong' biro bedo e sekta mar thieth ok ne Kenya kende to nyaka ne pinje mantiere alwora mar Afrika. Simfros Okinda nigi ler. Lipot mar riwruok mar weche thieth e piny mangima mano World Health Organization wacho ni 39% mag tho e pacho ka ikelo kod tuoche ma otimo tama kendo ma ok landre ma dho ngere dendo ni non-communicable diseases. Bedo ni tuoche gi ok thiedhre yo mayot kendo thiedho gi dwaro omenda kod kinde malach, thoth jo Kenya ok osenyalo mar yudo thieth makare. Kaka yo mar duoko chien tho mikelo kod tuoche gi, piny Kenya koluwo bad migawo manono tuoche kod yedhe mano Kemri koro yango kar pimo kod loso nyinyo makende manyuolo nyinyo mamoko duto mag del midendo ni stem cells. We in Kemri are working towards the government agenda currently of local production of medical products. This marks or gives hope to many patients who are suffering from many conditions, non-communicable diseases, that is cancers, diabetes, as has been mentioned, burns, injuries. Kar pimo no mokawo piny owacho silings $77.2 biro konyo e nono nyinyogo kendo loso nyinyo manyien mabiro konyo e thiedho tuoche kaka tuo sukari, kansa e kind tuoche mamoko. Stem cell is the basis of life. Okay, and this is not just for us, even for all of the community, plants and everything else. So what we are trying to do here is to make use of what we already have, what is for some of ourselves God-given, reprogram it with our knowledge to help us tackle some of these diseases, especially what I want to refer to as the chronic diseases. And the idea is that can we reprogram this stem cell to actually go in and do a job where we'll do away with the recurrent disease, recurrent treatment. Kata kamano Kemri wacho ni achiel kuom ohinga madongo magin godo en nok mar omenda mamono gi loso yedhe kod mwandu mag thieth ka gikwayo piny owacho mondo med pok mar omenda miketo ne nonro. Kemri has really been, in terms of outputs, research-wise, has done marvelous. So we need to ensure that we support research in this country. The STI Act provides for 2% GDP, and of course we are around 0.8. So I implore the government to be able to come in and give us the 2% so that we can be able to enhance and do what we've done with Kemri. Yango kar pimo nyinyo ni en mano okang' mokwongo. Kemri pod biro kawo thuolo malach mar loso nono nyinyo gi kapok gichako tiyo e ngima dhano. And the reason for this is human safety. You take the product, you assess it if it has the ingredients to manage that intervention you want, then you take it through human trials. Is it safe? Is it safe for a human to use? Is it safe for pregnant women? Is it safe for children? You do that, what we call phase 1 trials. Then you move to the next stage and you say, does it work? Is it effective in this environment? Then you scale up to what we call phase 3 trials. Kemri koro wacho ni achiel kuom ohinga madongo magisebedo godo e timo nonro mag yedhe kod tuoche en nok mar omenda. Geno margi ni ponono ni piny owacho biro chiwo negi omenda moromo. To gibiduoko chien mana thoe kende, to bende gibiro nyalo duoko chien nengo mar thieth e pacho ka, ahinya ne tuoche ma ok landre ma dho ngere dendo ni NCDs. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakora mgajwanga lipot mabende choponwa gi elak sechegi en ni lipot modonje thulani yango ni macho muche chiro matoi manie kardak makibra
e buore Nairobi. Majno ma pok oyangi gima ne ochako oseketho mwandu e chirono ka jopiny temo thuthni matemo nego. Masira mar majno timore mana jumbe manok bang' masira mar mach machielo mar mach nyocho muoche chiro achielo nogo matoi. Lipot modonjonwa gi lakseche gi yango ni mach muoche chiro matoi mano mantiere kar dak ma Kibra e buore Nairobi ka, to majno pok oyangi gima ne ochako oseketho mwandu e chirono ka jopiny temo thuthni mar nege. Masira mar mach makamaendi timore mana jumbe manok kende bang' masira machielo mar mach nyocha omuoche chiro achiel onogo mar toi. Chirono nitiere kar dak ma Kibra. Gesani chenro en mar temo simo majno ma kaka yango ni kanyo en gima ne ochake en mano pod ok oyangi. Oketho mwandu e chirono. Jopiny gesani temo thuthni mar temo nege. Mano lipot ma bende choponwa gi lakseche mago pichni ma bende wa yudo ka wuok kuno achiel ka achiel. Lipot motenore kod mano bende okeloni ka waluwo mago matimre toi mano kar dak ma Kibra. Nyakwa Ramogi mano gima timre gi lakseche gi kar dak ma Kibra e chirono matoi. Lipot kotenore gi mano wabro luwo ni kaka gimedo donje mesawa mar kawo weche manyien. Ka wadhi nyime, luoro nitiere ni kwan yedhe ma ok opwodhi kaachiel kod jochiw yedhe maonge lony kidek medore pacho ka. Kadiponi piny owacho biro rem chuogo board mano nowach yedhe midendo ni Pharmacy and Poisons Board. Magi yangi romo magala moro madhi nyime Mombasa mokelo kanyakla jolony mag yedhe midendo ni pharmacists mowuok e pacho ka mangima. Joja oko nigi ler. Romo mar higa ka higa makelo kanyakla jolony mag chiwo yedhe pacho ka ochakore ayanga e kaunti ma Mombasa. E romo no, jolony go ywak ni kwan mathoth mag yedhe ma ok opwodhi sani donje pacho ka, gino magikoni piny owacho onego rakre godo mapiyo. Tend riwruogno koni ma chal ne timore kaluwore gi onge mar board manono weche mag yedhe midendo ni Pharmacy and Poisons Board, omiyo gikwayo jatend piny William Ruto mondo mi ochuogi mapiyo board ma kamano. Wasebedo gi board manoketi to ne ogolgi nogwegi oko kendo chako ket machielo be ochako gwe oko. Koro sama wantiere ni waonge kod board malongo manyalo ng'e weche mag yath. To nitie weche manyien mabiro sani kaka mag loso yedhe, kaka mag vaccines ma nyewe wasechako. Ka board onge to weche ok nyal dhi makare. Weche mag yedhe ma ikele Kenya ka ma ok obiro registered nyalo kelo hinyruok ne oganda wa sani. Moko kuom midhieche ma bende gitwakie matut en wach kwan maduong' mag jotugo ma sani tiyo gi yedhe majingo del mamiyo igwethogi oko e piem mag tuke mopogore. Kendo Kenya ka endi ni e okang' mamalo kuom pinje ma oyud ni jogi maringo kata matimo sport tuke tiyo kod yedhe mamedo gi teko e kinde maginie e tukego. Ma timore ok nikech jogo eko ma chiwo yath, to en kia ma wayudo ni jogo manie tukego ok ong'eyo. Anyalo miye kuom ranyisi yath miluongo ni prednisolone en yath ma ng'ato tiyo ga tiya ka en kod thung' kata ka en kod weche moko machando kore. To gikone ka en jatugo kibiro pime tiyudo ka koro ok onyal dhi mbele gi tugo nikech yadhno en yath mokwedi ni ok onego jatugo tiyogo. Training ya kwanza ni kushikana pamoja na anti-doping agency. Kuna gaps ambazo tunaona wanaweza wakafill katika kuleta short courses ambazo zita empower pharmacy professionals. Jochiw thieth moko puodhi e pacho ka bende giyango kaka achiel kuom midhieche mantiere gino magikoni nyal rakruok godo konywand pachgi e paro mar chik midendo ni Kenya Drugs Authority Bill mane osechwal e od bura. Jogo ma oko osomo yath to chiwo yath. Gichiwo yath moko luwore gi tuo ma ng'ato nigo. Koro enwang'o ni ng'ato nyalo muonyo yath ndalo mang'eny to tuo cha ok dog chien. Koro ok oyud konyruok. Mokwongo madhiero maduong' ng'ato nyalo yudo, ng'ato inyalo miye yath mokoromo no miye, manyiso ni prescription mondiki cha inyalo miye yath mok mondikno. Mar ariyo, ng'ato kotiyo gi yath mwaluongo ni antibiotic, kotiyo go ndalo mang'eny kata ndalo matin,
yadhno biro ng'iyo gi dende kendo biro chopo koro kata monyo yadhno ok konye. Romono mabiro dhi nyime thuolo mar ndalo adek geto chiwo puonje kindgi giwegi kaachiel kod twak ewi okange mag bero sekta mar yedhe e pacho ka. Mokwongo wagombo ni mondo sectors te oriw kanyakla mondo kony e goyo midhiero omako pinyni. Sekta kaka mar police, sekta kaka mar Farmers and Persons Board, sekta kaka mar public health, sekta kaka mar county government. Jogi kanya biro kanyakla mesa achiel magiwuo magipang wach wanyalo yudo duoko maber ne midhiero ni. Jolony mag yedhe midendo ni pharmacists koro koni piny owacho onego kawi okang' motegno mar neno ni gigayo yedhe madonje pacho ka ma ok opuodhi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Mbalariany ma multimedia ne roko kweth mar Wananchi Reporting to kod kweth mar mbui ma Citizen Digital e chendo maneno ka jopuonjre opuonje windiko kendo chwalo sigana yor mbui kamiyo gi thuolo mar yudo omenda yor chudo kuom sigana mag ndiko. Kuom gigo ma chendo ni konyo ting'o piago lony mag jopuonjre ndiko kendo choko sigana mabiro konyo bero oganda kod chendo maggi. Ka Wananchi Reporting en chendo mamiyo oganda thuolo mar ndiko sigana kendo chwalo ka mora mobawo e mbui chulo shillings 1,000. En chendo mar kambi mar All Media Services. Today, I'm glad Royal Media Services have visited us. I've learned a lot in general. At least I've been able to interact with one or to see one of my mentor, who is Teddy Otieno. I'm so happy, and I've learned a lot in general. Now that I have attended this session, I am aware that I can still be impactful. I can still create stories with whatever I have, even if it's a phone, even if it's a whatever device, even if it's a kabambe, I can still share stories, and there are stories everywhere, every time, and I'm really excited. We are here at Multimedia University today as part of the milestones of the Google News initiative, courtesy of Wananchi Reporting, which is under Citizen Digital. And we've had so much fun with the students. They've gotten to learn about citizen journalism and how they can merge user-generated content and actually publish the stories across our platforms. And it is indeed a great initiative. And we actually urge all students across the country to take part in Wananchi Reporting. Nyiso mwandu pur ochakore Kisumu. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Machiegni mesa mar ohala riwruog jopur pacho kae ni midendo ni Agricultural Society of Kenya bade ma Kisumu chakayanga chenro manyiso mwandu mag pur kod pith kaka yo maneno ni giyueyo joket mwandu kod tiego jopur gi yore mag lony manyasani mar konyo bero weche pith kod pur. Nyasino biro dhi nyaka chieng' Jumapil. Ogeni biro chiwo thuolo ma kende ne jopur kendo yawo pachgi yore mopogore opogore ma ginyalo juogo weche pur ahinya to kinde mag lokruok ma kor lwasi ma bende koro kelo midhiero mathiro weche dongruok e sekta no. Kanlose kinde ma olimo nyasino mar chweyo wang'e mwandu mopogore opogore minyiso kanyo jatend migawo ma pith kod pur Kenneth Onyango kwayo jopur kod pith duto mondo ne ni gichopo kanyo mar somo riekni mabiro konyo bero sekta ma pur. Tumaji ono kuongone en pur ma wan godo. Mar ariyo gimonego ne gigo ma jopur osetimo. Ng'eno pur bopogore gi gimo osetimore gi gimo wuok kuom pur. Koro wan gi ranyisi modek kata mana dhok wan godo geko en ranyisi minyise ko kaka irito dhiang'. Gi kaka ipidho mchele uneno, kaka ipidho oduma uneno kaka otiyo to kaka maber, mage gik mwadhi nyiso ji. Kaluwore gi climate change, koro nyaka wa adopt technology manyien manyalo miyo gik ma ai puodho bedie ma ng'eny mokalo kaka osebet. Ni mar ong'eyo koth tiyo kwa yud kaka wayude ga pile odok chien. Koro technology mabedo showcased ka gin technology go ma nyalo tiyo maber kata koth obedo ni tin.
Omiyo wagoyo erokamano be seed company kaka Kenya Seed, kech koro gibiro gi varieties ma kothe mopogre opogre manyalo timo maber kata ka koth tin, to koro food security ok nyal bedo ni chandowa. Omiyo wakwayo jopur mondo bi ka mang'eny kaka nyalore mondo gikaw rieko, gisum rieko mar timo weche mag pur kaka ohala. Piny owacho mar kaunti ma Migori ochako chenro machiwo sera manyasani mag pith mag rech mar neno ni jolupo oketo mana geno margi weche mag lupo ma achiel kachiel. Ka jafwambo marwa ma Migori Jo Juma nigi lerno. Odiochieng' ka odiochieng' maromo jolupo 10,000 mawuok e dhowedhe 27 e kaunti ma Migori dhi e nam Lolwe mar manyo nweng'o. Moko kuomgi wuok kod rech matin, ka moko bende wuok kod lwetgi nono nikech dok piny mar kwan mar rech e nam Lolwe. Lupo ok winj maber ahinya nikech rech odok chien. Omiyo wasebedo gi ngima matek kaka jolupo, masani ni ngima tek sana kuom jalupo nikech ngimane te oyiengore e nweng'o mar nam, to rech odok chien. Nok mar rech e nam Lolwe itudo kod kilo maricho ma itiyogo kod moko kuom jolupo ka achiel kod midhiero mamoko. Wan gi problem e Lake Victoria maduong' sana. Imayo rech gi Uganda, imayo rech gi jo Tanzania, to wan gi polise migingo, onge gima gitimo. Weche mag rimba wadwa neno ni mondo waduoko rimba piny. Weche mag amuok mosebedo ka ketho rech matindo tindo wadwa deal kodgi kendo wadwa chako operation mana motegno chuth. Timo kilo marichogo ok jomoko mana yawagi achiel achiel mwakonyogi. En gima wasetime kata wasemako gik maricho mi kedoga e namgo mwasemako moko mwan gi kaunti mwatero court. E okang' man ni jolupo ka achiel kod familia maggi ok oketo mana genogi kuom rech mawuok e nam Lolwe. Piny owacho mar kaunti ma Migori ochiwo unga mar rech ma bende ong'ere kaka fish cages maromo 4 ne dhowedhe 4 kuom 27 mar siro pith mar rech e nam Lolwe. Cages 4 ne jogewa mondo gichak puonjore pidho rech ma tinde daka ma ok opidhi nok. Koro rech mopidhi ema thoro bedo mang'eny. Ida mantie maduong' ni sirikal mar Kenya emodong' gi pesa, tich to miwa to pesa to gidong' go malo kocha. Kata bed ni jolupo goyudo unga go mare, gima koro miyogi kibaji en yo magibiro yudogo chiemb rech ka achiel kod koth rech makare maginyalo pidho. Fingerlings be nyaka gimiwa nikech gin expensive minyalo ritigigo. Koro gigi kata ko kelgi nyaka be gichag ni security manyaritogi. Mane problem wan go. Omiyo magi kelonwagi wadwa medo siro motegno niya, kik gikelgi gibed pambo tika. Gikelnwa rech to gikelnwa nyaka chiemo ma rech ginyalo chamo. Kaka county government mara chaki wajiwogi mondo gibende giyud kaka koro gikonyore. Ok ni wadwa timo gini nyaka giko. Wakelo cage gibende koro nyaka girire gikel fingerlings. But chiemb rech bende wabiro nyiewo kwa pogo samo pogo chiemb rech wabiro consider jo cages gi wamiyo gi mago bende. To komachielo yo mar duoko piny thoge ma osebedo ka inene nam Lolwe, piny owacho mar kaunti ma Migori bende ochiwo ne jolupo jackets ma idendo kaka life saving jacket maromo 400. Gi boats magwa to ok oromo, to wan gi divers magwa to ok oromo. Koro wach masira ma jolupo yudo e nam pod ikruok ok obedo makare. Omiyo wan kaka sirikal ma kaunti waloso ikruok no. Jolupo e kaunti ma Migori wacho ni pod gikale midhiero mathoth nikech piny owacho ok osebedo ka dewo gima kare, ka gombo margi en ni piny owacho keto okenge makare mar siro sekta ni. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Sare opodhi ne tugo e Nationals. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to
to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe, magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo, to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nyiew tokens mag stima nono maonge pesa ma ing'adi mana gi Airtel Money. Di *334# bang'e yier kama ondikni lipa na Airtel Paybill. Kasto iyier kama ondikni KPLC. Ya Ramogi machiegni mesa wa mar weche mag tuke. Skund sekondar ma Goro Sare biro tingo bendera ma Nyanza tuke mag adhula kidieny ma yawuoyi bang' skund sekondar ma Kisumu Dewi to bura mane gimako ka gisea Goro Sare kuom kete pap jatugo ma ok opuodhi. Goro Sare no Kisumu Dewi final mag tuke mag adhula mag Nyanza mano tuge mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga chieng' tich ariyo bang' wuok amodhi. Goro Sare no loyo gi opich choma biro kuom auchiel ka Kisumu Dewi mako apile wi jatugo mane otugo ne Goro Sare kaka mane ok onego tugi kalure kod pen chik mane gikete ng'ur margi. Anakuja Manu, vuta kasi. Piga Tim Kenya maragoko marowere mar nyiri ma hikgi oingo okoinga 18 ikore mar piem Commonwealth Rugby Sevens biro bage piny Trinidad and Tobago e kind tarik 14 nyaka 11 dwe mar 8 higani. Kocha margi Sara Gola ne oyango jotuk mabiro tugo ne Kenya ka Kenya biro rado kod timbe abich madongo kaka Trinidad and Tobago, Canada, Wales, Australia kod Fiji. Kenya biro tugo kod timbe go duto ka namba 1 kod 2 e pools biro laro simbo mar gold ka namba 3 kod 4 laro bronze. Timbe ariyo modong biro laro namba 5 kod 6.
To select the final team, it's not always easy, but I believe this is the best team, and they're going to do their best. I've watched them playing, I've watched them during their trainings. They're doing well. Margaret Wangoi, I'm the captain for Cab Lionesses. What I have to say is that we are all prepared. We are all ready to go and carry our flag high. Also, I want to thank the NOC for this exposure. You've been with us. You've made us train well, all the facility that we have. We all thank you. May our God continue blessing you. And all we know is that we are ready for this. Maok tine jotuk golf miario biro piem gi kodirani e piem mag gold mar bengi ma DTB. Kitwego madonje tilo mara deko yo jotuk mawuok Nakuru kod alwora ne Kericho, Nandi, Nairobi, Kisumu, Kakamega kod Kisii. Golf e pacho ka kendo bero rang'iny mag yore ne jotuk madwaro yudo lony kod piem e kidieny mag piny mangima. Tielo mokadho ne tugi bao ma Kitale, kaunti ma Trans Nzoia, moneno ka jatugo Harun Ndegwa bedo jaloch gi points 40. E weche mag tuke mag adhula ma wakeini piny mangima man World Cup, Nigeria ne otego thuolo margi madonjo e tielo 16 mag tuke mag adhula mar World Cup mar wakeini bang' loyo Australia gonde 3-2. Nigeria